ndalo matamra gi nono. Jo Kenya pod ywago pek mar ngima. Kata kamano nitiere ber moko e weche mag Hustler Fund, achiel kuom gigo ma giwacho weche mag mbolea. In korka kori inene e yo machalo nade higa achiel mar William Ruto? Erokamano mokwongo, ang'eyo ni higa achiel mokalo, exactly one year. Nitie gima kizungu luongo ni there was a pandemic of depression e wafuasi mag jakom kaachiel gi ng'enyne oganda luo. Ji ne tuo kata moko kuomwa ne tuo nogowa In be malich. nituo. An to be natuo ma to ang'eyo ni nok en thuolo maber ahinya ni ng'eny wafuasi mag jakom kata gi wafuasi mag chama ma ODM kata gi jowa ma joluo. To nosebedo kaka nobedo no kendo koro wayudo thuolo makende mar ng'iyo matut ni to higa achiel ni osebedo nade. Nitie yore mang'eny ma dang'igo kaka higa achiel ni osebedo. To mokwongo anyalo ng'iyo ni yo ming'iyogo ka jatelo otimo kaka ne owinjoru en looking at the promises, gik manowacho nobiro timo gi mosetimo. Kato waketo thuolo motimogie. Mano biro miyowa thuolo mar ng'eyo ni to bende otimo maber kata otimo marach. Mokwongo ne nitie kaka ker masani matiyo no oketo weche achiel ariyo adek manodwa ni mondo otim. Koro gimonego wang'i sani to be otimogi. Mokwongo ang'iyo ni nitie gik mane inyalo losi mana kuom loko paro mar timo gik moko kata gi loko chike achiel ariyo adek. Kato ne nitie gik ma iwacho ni they are long term. Gin gik mane inyalo tim kuom thuolo mabor nikech they take strategy to implement them. Mokwongo, ker ne wacho ni oneno ni nitie kaka sirikal mane tiyo mokwongo nokoketo pek ahinya e thuolo mar miyo judiciary ma wan bende kaka joma tiyo e yore mag chike ne wang'eyo ni ne ok omiyo thuolo mar judiciary yo mar tiyo makare. Ne gionge omenda ma gitiyogo moromo kato ne nitie judges matin momiyo backlog ne bedo ei court system. Adieri makende en ni kaka nodonjo no hakikisha ni pesa nodonjo e lwet judiciary, judiciary fund nobedo operationalized. Kendo chako kawo thuolo makende modhi oyiero court of appeal judges mane ker mokwongo Uhuru Kenyatta notamore yiero. Mago gin achiel kuom gik mane owacho nobiro timo to adier notimogi. To mano nakelo mana ranyisi kuom gik mane inyalo tim on policy decisions. Gik mane inyalo tim mana kuom wacho gi dhok gi ndiko gi kalam. To bing'e ni thothne mago po nono jopiny ok nyal neno. Jopiny dwaro Ema gik adwa pimo. mamulo Adwa ngimagi. pimo mos mondo pogruok onene maler. Nikech japiny nyalo wacho mana ni ok wati kata gitiyo. To adwa ni mondo pogruok onen ni nitie gik mane inyalo tim mana kuom ndiko gi kalam gi wacho gi dhok to gitimore. Kaka ker nowacho maler ni oneno ni port ma Mombasa cha gol mogol go Mombasa mokel tije moko Nairobi ka to moko bende ter Naivasha. Emomiyo Mombasa ne lwar. Nochiko ni koyiere to obro kawo port noduoko Mombasa. Gi dhoge gi odiochieng' mokwongo notimo mana adier. Mano e kaka inono jatelo ni to gimiwacho gi gimitimo. Kato kiwe mano, nitie thuolo machielo kendo mar gik mane onyalo timo on strategy and long term. Jolony kata jorieko wacho ni mondo sirikal moyier obed ni is stable, dwaro katin to dweche 18. Mano kaluwore gi lony. Ok en gima inyalo chiew gokinyi to yieri kiny to dok dweche 3 to iseloko gimoro amora. Nengo mar pek mar nengo mar gik moko en gima kata ker ka ne go siasa kata ka no campaign, mano e gimomiyo noyiere. Nasewacho kanyo mokwongo. Noyiere nikech ji ne paro ni wadwaro ng'at manyalo miyowa duoko e wach mar pek mar nengo mar gik moko. Koro akawo pacha kendo arango ni to ang'o gang'o mosetimo mar solving this challenge kata mar miyowa duoko e wachni. Mokwongo nokoni nitie yore ariyo minyalo duok go nengo mar chiemo piny. Yo mokwongo en mar mondo sirikal ong'iewni mogo nus to in be ichulo nus kata iwinjo ni pek odok piny ichulo 100. To pesa no dhi wuok kanye? Wadhi kawo hola kata ka ok wakawo hola to wadhi yude e yo moro machielo ma in japinyni wachoro ni mana mbele to nyime kanyo pod ibiro feel pek mar wachni. Koro nowacho ni kara gima watimuru wa subsidize production. Wadhi uru wane ni puothewa wan gi ji adi. Wandik jopur ma wan go. To wan gi jopur adi e Kenya ka? To gipuro puothe maromo nade? Pur achiel ma alose cha gi pi miwacho no. To wadhi wamigi fertilizer. Adier kata kiko sime dala sani tiyudo ni fertilizer nyo ochopo. Wadhi wamigi farm inputs, gik mane inyalo chiw mondo ji odog e puodho kato bech gik moko ochak dok piny achiel kachiel. Maduong' mokwongo en niya, kiwacho ne japiny mar Kenya ni bech gik moko odok piny, en bech mogo mobiro kuongo penji. Dong mogo ema thoth jo Kenya chamo e Nikech pacho mogo ne, ka. koro emomiyo ker ne wacho ni wakuong waket maino marwa e pur. Kwaseketo maino marwa e pur to wabro neno ni bech chiemo dok piny. To kiwe mano, ang'eyo ni bech kaka mauta modhi malo kawuono ni dhi bedo gi a ripple effect entirely. Bech gik moko dhi medore, bech chiemo gik kamago. Chunya to agombo ni jolony mar rieko kata jorieko mag sirikal onego apply their mind to the situation mondo gimiwa duoko makare. Tiwacho ni mar mondo mi telo ochope kare onego bed ni imiyo ng'ato higni apar, dweche.